itim application mari kata ior kwayo mari mondo ibi iyud HELB kaachiel kod scholarship. To okwongo mondi chenro no inene e yo machalo nang'o? Okwongo, chenro mar ndikruok kata gombo bedo ni sirikal omiyi kony e yor HELB en chenro ma en ayanga kendo onge ng'ama. Aya, agoyo mos ma, maka maka parono gi kanyo matin. Inyalo mana konyo nani gi mic, inyalo mana konyo John Paul gi microphone ma intiere godo no. Aya, kinyalo mana dhi mbele. Wagoyo mos ahinya kaluwore kod ng'ikruok e yor tudruok. Dhi mbele. Erokamano. Chenro no en chenro mani ayanga kendo onge japuonjre moro amora mogeng'ne e ndikruok kaka jakanyono mar dwaro. Ndikruok kata dwaro mondo mi sirikal omiyi sir ochalo ndikruok kaka jago ombulu. En tek ni isechopo higano tindikori. Koro chalre gi mano, en chenro ma skul timoni kaka mawego itime e yor nono kendo pesa moro amora midwaro iri onge. Koro kisedhi ikawo forms i apply as a beneficiary of HELB, koro ibro mana insert the necessary needed details, alafu bang'e obro ma bedo successful kamano. En chenro madhi piyo kendo maber saidi. To in e kinde ma wang'eyo ni e new funding model ma jatend piny Kenya William Ruto yande obiro godo, nitiere bands mopogore opogore ma ikete jopuonjre. E kinde mane itimo application mari, bende ni understand kit kaka bands go tiyo? Bands na understand kaka tiyo nikech nyathi ikete band kaluwore gi information michiwo e application form. Kiketo ni in more vulnerable kata in e chandruok ahinya, ema dhi mi iketi e band mar yudo pesa mamalo cha. Kiketo ni in madiere kanyo, ibro keti e band madiere. Kiketo ni in mamalo ahinya, be ibro keti e band kaluwore gi information michiwo cha. Koro band miketie luwore gi the necessary information mimiyo sirikal mabedo loaded e portal mari. Ah, erokamano ahinya. Ichwalo kanyo paro ma kareng'e to kinde mwadhi mbele kod twak moro wabedo kwapenjore ni to bende ni iwacho adiera kaluwore ni jomoko oseng'ere ni uledhi moro nitiere, kaluwore ni iwacho kanyo ni nitiere jomoko mikete band mokwongo kaluwore kod chan ma intiere godo, kaluwore ni bende in total orphan ema koro ikete band mokwongo. In nitiere uledhi moro amora maniketo kanyo kose ichomori achoma gi adiera tir? Ng'e ni nitie samoro ma kiketo uledhi to nyalo konyi mbele kata nyalo hinyi mbele. Koro in emineno ni gimitimono be en gima adieri, nikech iyudo ni nyithindo moko dhi to a point mar nego jonyuol ka janyuol pod ngima. Koro iketori total orphan kaito to pod janyuol pod ngima. Koro oledhi manakete onge, natimo gima ni kare kendo manyan gadieri ni dhi konya e somba ma mbele. Erokamano ahinya. Yiena mar mondo mi adhi ir Gloria. Gloria, in korka kori, in kaka japuonjre ma